Kamoro moro mantie jara malo TV agero ne yoro makare ukinyo kawuono maendi en odiochieng' mabende en odiochieng' mawane kod nyasi moro mar Jamhuri Day maendi en odiochieng' mabende piny mar Kenya ne oyudo loch mare achiel kachiel. Omiyo ukinyo kawuono kuku mar wach wadwa rango ni to wan piny mar Kenya wasechiedho e yo machalo nade nyaka ne chakre 1963 kata 1993 nyaka sani. Wadwa rango ni to wan kaka piny mar Kenya wantiere kuma chalo nade. Wan kod sirikande ariyo mar sirikal maduong' kaachiel kod sirikande mag gwenge. An kod oganda mopogore studio oganda Deka indi abiro miyo gi thuolo mondo gimosu gi nyisu nyingigi kaeto wadhi nyime kod chenro machalo kama. Arwako duto e studio kinyo kawuono. Abiro chako kod ine min machiegni kod wach ne oganda wanyingi kaunti mari kaeto wadhi nyime kama nero kod gi. An nyinga iluongo ni Anthony Jaragenya, awuod Siaya County, Ugenya constituency e gweng' miluongo ni Sega. Wakona nya Anthony Jaragenya machiegni studio. Warwa kide. Digo Anthony Ndugu. Awod Nyagera. Awod Luo. Kodi na wacho county Ugunja. Ini wori county baba. Wach ni ma Ugunja. Kose ni working wet. Wach machu. Yes. Komano kube discuss ka. Ini wori Siaya County Anthony ni wori Siaya. Ne bwana ayo wach ma county. Omikulo. Nyigora mogi kamoro montie nyinga en Richard Orengo, anan wud Kisumu County. Kama. Richard Orengo rwako duto antiere kai kod oganda mawuok e Kisumu County kaachiel kod oganda ariyo mabende wuok e Siaya County. Ana county mara en Homa Bay. Kwachako achiel kachiel odiochieng' makuono wantiere kod nyasi mar odiochieng' mane piny mar Kenya oyudo loch. Wadwa rango ni to wan kaka jo Kenya waneno ni piny mar Kenya osebedo ka dach e yo machalo nade. Bende wantiere kod gik mabeyo mwanyalo wuoyo. Bende wantiere kod gik maricho mwaneno to kwaneno go nyalo wuoyo mondo losgi e yo machalo nade. Wadwa chako kod jal mabende olony e weche go mag dongruok mag uchumi mano Anthony Jaragenya. Anthony, iparo ni wan kure kaka piny. Adwa kawo thuolo ni mondo awach ni kane wanwang'o loch ne wayudo ni koro wan kaka jo Afrika wanyalo telo mamarwa, wabiro nwang'o jo Afrika mabiro telo mamarwa. To nitie gimoko adek mane koro wakawo loch, wakawo telo mane wawacho mabiro timo kendo gik mane onego bed ni wagorego kabisa. Mokwongo ne en thieth, mar ariyo ne en tuoche, mar adek en fuwo. Tiende nang'o? Nini wawacho ni wadwa gore gi miluongo ni tuoche. Ok wadwa ni ja Kenya moro amora tho gi tuoche moko manyalo chiedhore. Mar ariyo ne wawacho ni wadwaro ni jo Kenya obed jok mariek mosomo manyalo timo gik moko gi lwetgi kendo gin jok maparo matut ka gidwa timo gik. Mogik wawacho ni wadwaro nen health education kod full. Education joke full. Education of full. Dier gimana wacho ni dier wadwan wagore go kabisa. To at independence tiegi boko mano watimo. Kidhi kaka kuonde kaka Nyanza ni nwang'o ni ji ne pidho gimiluongo ni pamba. Kidhi Kisumu kambi miluongo Komi ni nitie. Mago ne gin gik momiyo go oganda tich mondo oganda nwang' kaka nweng'o. Gik moko kaka kidhi Kochia tinwang'o mananas. Ni mananas go nowacho ni mananas wabiro tero gi wabiro rango gi factory moro. Mwanya tero gi to los gi juice warango kwa nya tero gi e chiro tinyiewo maber. Gima koro nyako penjre sana. Into be gik adek mane wachiko ni wasingo ni jopiny go wasetimo. Kama na Jaragenya mana kapok wadhi mathoth abiro penjo ni to in kiparo kaka Anthony Jaragenya mogolo weche gi bende paro weche mag dia weche mag tuoche kaachiel kod weche mag fuwo oseked go. Ka waloso kawuono ni kaka waloso chieng' waloso ni. Wang'eyo ni daktache gin strike ging'anyo mana dia ging'anyo kendo jitho to waneno ka ker dhi mbele gi campaign ni ma 2017 nikech health kaka ji strike dhi mbele ni awaparo ni ker nyabedo piny mondo los gi dakteche olos gi jok machietho ni mondo gibed piny giwinjore to en nang'o. Wawatiek jafi penjo. Mar ariyo kaka skunde. Skunde nwang'eyo maber ni skunde wadwaro free primary education. To kenena free to onge education. Nyaka bedi nitie free to puonjo maber mopuonjo nyithindo maber. Tipuonjo nyithindo maber nade?
ka wantie gi buge, ka wantie gi jopuonje man gi lony ma puonjo, mago e gik mano wacho, kendo gik moparo ni onego bed timore. Sani free primary education. Be jopuonje wan go tie moromo. To be jopuonje ma puonjogo, gin jopuonje mosetiegi ma gitiyo tich ma ging'eyo. Adiera makende. En ni wachako neno gimiluongo ni laptop nowach ni biro. Gik ma obiro gin laptop. Gin gik moko mopogore gi laptop. Mago e gik ma nyaka koro penjere nto. Be wadhi iyo manwa wacho no bro dhi. Yes. Arokono Anthony. Obro duogo ire chaka chama wa fwenye mitang'o weche gi kipoko timo. Weche mag jiro weche mag tude kachiel kod weche mag tude. Mane mo na dwani mondo ang'adi. Bende biro chako daro pien kwa jasane kwa duogo ni to. Wacho ni ok gin laptop gi misuwa tut na wacho ni. Wuod Nyager wacho ni in wuodi. Warwa ki studio bende imbino nyiswa ni in kaka wuod Nyager. Ineno ka piny mar Kenya Dach nango. Wachiedho nade. Nyaka no wayud uhuru nyaka sani nyalo wacho ni wan kuma chalo na. Well, ingeno kwa nya wacho ni pok wa make any gains. As a country, nitie gik mwaso make kaka gains. Mak mana ni implementation emoso go wapi. Ngeche ni the human person emoso disappoint this country. The human person ni o disappoint wa nikech wadhi bua pogore, bua donjo ikuku mar oganda. Waweyo wach mar bedo jo Kenya, wabedo kako oganda. Ngeche ni koganda unie loch, to une joma nyalo bedo the men of the day. To koganda uonge loch, to uonge a position makoro unyalo kao. And mine gi most of the across the board, to ngama the buck stops with in this matter, and President Mapeng. Nike kata a man who makes a decision, mang the final whistle in a football match, and very free. Koponi nitie opira moro molo yo moko winjore. Ma jokoni yuare to jokoni yuare. En monyalo make a decision. To President ma this country, emo koso ngiso way forward kako dwan pinyo bedi. Nikech en bende kaka wayuagore e kako bendo yuagore. Then it fails the whole process. Ni gains mwaso make gina. Nikech ji okoso understand na as a country nitie policy mwaso achieve. Waso achieve no through taxes mabedo collected. Onego bedni infrastructure marwa is in place. Mano ngeche ni gimo kaka ndara, siro mo oger mataya nitie, tipo nitie malongo, mano onego bedni nitie kaka Kenya. Wach ma somo ma jaragenya wacho ni onego bedni nyathi yore mar dhi school olosi yo maber, class mosome, buk nitie mosomo, kanitie a position of technology kama koro wacho ni a country achieve a process mar nwang'o laptop, onego bedni entie, to onego bedni bende ka entie ten gima durable. Ok en gima okel for prospect mana to serve a purpose for political gains. Onego bedni wach mar hospital, wan go hospitande manyalo even deal with special diseases. Ok en just a mere hospital. Onego bedni wan ga health center ma well equipped minyalo deal go ga a more physician level. To kanitie a special attention me korido no wacho no deal go kaka koro kidhi ugenjwa kucha nitie chieth moro mar leprosy. En kama ne Dr. Dale manenga tie. En hospital moger for a specific purpose. Sani bro nwango nitie tuoche miwacho ni kidwa chiedhi kae tafadhali dhi Bomet. Or kidwanyo kae da kodwanyo tafadhali odhi onyuol Kiambu. Kiambu, probably those facilities are there because the first lady area no to so be equip that hospital nicely. Koribro nwango ni Kenyatta National Hospital, which has got the best doctor so far, to onge facilities. Kiambu is just a county hospital. Korongo facilities mwengo Kenyatta National Hospital. To the best doctors to Kenyatta Hospital. So we are missing the point. Koro gimone gwa kuongo ngin as a country, what values do we have? Gima thagwa nuano ahero keto gik mang'eny in our laws. So we don't follow them. Bukara sani kipenjo ja Kenya
what is our value as a country. To ja Kenya kia nike ja Kenya wen ka CDF okel to CDF en ma mjumbe okian manen right mare as a country kada mjumbe motelo no be kian manen right ma ja piny onego yud. So nitie gik mwaso achieve as a country but implementation also be the weak. This is where we have a problem. Erokona nyawuni agera winyo ber winjo kwacho nini tire gik ma wan godo temo kaka inyalo ket mondo gibed kare mane rumo sebede kod tago. Winjo kichako wacho kanyo bene ni piny mar Kenya osegi kama ka jomoko nie loch to gineno ka gine ma loj meru nego bene konyo gi giwegi to nitie jok moko ma bet ka ithiro. Mago eko duto wabro duoge. Richard Orengo arwa ki studio aneno ka isebedo moseling. Winjo kanto ni jaraganyo wuoyo winjo ka wenya ger wuoyo. Richard Orengo ineno ng'wan kare. Erokamano Jeff. Awe adu mana na mede wach ma ya osewacho ni chakre wane wayude uhuru 1963 wasewuotho maber gi wasewuotho maber. Gima nyalo wacho en ni wasewuotho kaka Kenya to kwasechopo kamano nego bed ni wantie bang' higni 50 gi wiye nikech wuodho osebedo ka slow. Ichal ng'ama wuok Kisumu kabiro Nairobi, nitie joma ng'awo biro gi ndege, nitie ng'awo biro gi gari, nitie ng'awo biro gi bus, nitie ng'awo biro gi matatu, nitie ng'awo biro gi ndege, nitie ng'awo biro gi pikipiki, nitie ng'awo wuotho be. Koro king'iyo wuodho kaka jo Kenya mwasewuotho higni 50 mokadho, wan osebedo kwa wuotho ka jowete wato ringo, moko idho ndege, moko idho gari, moko bedhe gi pikipiki. Koro yudo ka jiwa mane wachako wuoth ni mbele wa moingo kama wantie. To mano nyiso nango, mano nyiso ni kane wachako wuoth to waduto ne wan gi potential, same potential. One thing madwa wacho ni Kenya se move maber. Manya ku appreciate any region wakae waneno ka Kenya nigi very good human resource. Human resource ma well trained, ma well qualified compared to other countries. Okwanya wacho ni ber kabisa, but compared to other countries Kenya setemo. Mano nyiso ni kama ne jaraganya wacho ni dealing gi issue mari literacy cha. Nitie steps mwasetimo kar somo kanyo. Gimo kethore ni kwa nyalo paro 2003 kane Mwai Kibaki odonje telo. Wiji no will gi agenda. Nikech ji no loke ni koro wabeda gi free primary education. But it should not be primary education. It should be free access to free high quality. Koro gimane will go in high quality. Koro nani bano yaw school nyithindo dhi desk onge, japuonj onge, class onge, chok onge, book onge gimoro amora mane school. En mani idhi e class tido ka japuonj achiel nigi nyithindo 80. Kata kaka inyalo puonjo gi ok inya ng'eyo, moro ywak, moro layo, moro go koko. So it's a mess. Wacho ni bana mano namba 1. Namba 2 en ni access to education ok inya wacho ni en primary nikech kitero ng'ato nyaka primary kata kikawo ja primary mikelo kae onge basically gima lich ma ja primary ong'eyo. So somo nyaka class 8 gimo nyalo konyi go nitie lakini aparo ni thin kabisa kendo ken gima nyalo contribute e dongruok mar piny. De wacho ni bana wawachru ni education obed gima free. Iwinjo ng'ato tiek primary school to donje secondary school. Otiek secondary school to donje tertiary school, odonje university, odonje kama onyayo de tiegruok. Nikech somo nyaka primary ber to gimo nyalo konyi go onge nikech gimo dhi contribute en gino ni literacy. Illiteracy tiende ne ya ikia ndiko tikia somo. To literacy tiende ni kori ng'e ndiko ting'e somo. Nitie gimo nyalo konyo ga nyalo wacho ni nitie lakini gimo nyalo konyo go piny ma meja ahinya. To kane nikech literacy en mana mondo dhi fail kidhi office sirkal tinya ndiko nyingi kata nya sign signature moro. Aparo ne wang'e ni bana education obed gima comprehensive. Wang'e ni owuok e primary nyaka training level. Mano progress mwase make. In terms of other sectors, madwa na wach gima no miyo Kenya o slow down kane wachako development maro at independence. Eni Kenya kane wachako to ji no ringo dhi tribal segregation. So kar mondo wang'e ni wan kaka jo Kenya wadwa gero Kenya to ji donje kabila ng'ato Kenyatta wacho ni an kaka Jomo Kenyatta mbiu ko inangi gi joga gi madwa tiyogo mondo koro wayak piny. Koro Kenya gipoga giwacho ni lo mane toka ng'ane cha ni nono mbiu kaw mano. Ng'ane Kariuki kaw mano. Ng'ane Njuguna kaw mano. Gipoga kamano morumo. Ma Kenya winjo ni sani kata king'iyo lo ma wan go Kenya. Tom gin joma ng'iyo lo. Gibro ng'isi ni bwana kata mana half mar Kenya. Obedo owned gi ji kata dek kende. Koro ng'eni mano piny ok nya develop ka lo nikech lo is a resource mar development. Ka lo no obedo owned gi ji 2 kata ji 3. Ni kigo wang'i koni to either en Kenyatta family, kilokori konto en Catholic Church kata mana ACK to kilokori ko rumo mogik kabisa ten family machielo cha. Koro aparo ni mago gik mosebedo ka ketho Kenya nikech jogi no dhi modonjo moketo corruption mbele
gi tribalism mbele. Yes. Makoro ka nyingi chakore go nyango kata Otieno to kinya donjo kacha ka Kariuki otelo. Ka nyingi chakore gi Kariuki ok inya donjo kacha ko nyango telo. Koro mae gima oseduoko chien kaka koro akwede ni emo bi wadok chien kar mondo wang'i kaka wanyalo mako lweto mondo wadhi mbele kaka Kenya. To koro wachako yware, wachako pogore. Awinji maber, awinjo to wacho ni wuod Nyager gini jowa jieo lo. Ang'eyo kata biro yie wacho kata ok nyiewo, ok wacho nyiewo. Mano propaganda. Gini ma ginyiewo lo Kenya. Wacho. Gini ma ginono lo. Gini aparo gima wacho. No. Aparo. Iwinjo. Ginyiewo lo. Gima Orengo wacho mana ni watimo nonro e yore bende. I think that's what he meant. Gima otemo wacho. Ging'iyo weche mag lo. Mama na onego an mipenja. Nikech ing'eyo gima Orengo wacho. No, just to add on what Orengo said. Ing'eyo ni sama wawuoyo about lo, warango gini ni warango mana ni warango Kenya. Ing'eyo kata kidhi thurwa sani. Tibro nwang' ka nitie families moko ma kane gin go mwandu to anyuola moro could not maybe they were in a problem, janyuol tuo or gidwa dhi school, jowane mege kata pesa moko matin, families monyalo. Tinwang'o ni out of that jogi ne kawo gigi to koro giloko magi. Koro nwang' ka ng'eny families wa are landless. I think that is what Orengo is saying. Orengo wacho niya, kama ibedi kony kaka japiny ni konya we yako. Actually that is what it means. Ni kama di kony man actually is what if I can build on his point on point more than a build. Ni kama di kony kaka japiny ni. Nikekra sani Jeff, it is very true ni jothurwa e dala sani. Diere manyo wan gi Kanu when Kanu was ruling us. Jowa ma probably ne gin machiegni gi Kanu oma jothurwa lo karombgi. Manikech gine manegi nyalo access. Gwendwa ma karombgi. You see, we cannot have a policy that always bring our people down. I want to kwan risk takers kaka joluo. Nikech wanenwang' kasani kata na yomi nyala gimomi oganda wa ineno ka ji ochayo. Kata gimomi ineno kasani inyanwang' ko oganda moro ni malo to oganda moro ni piny duoka. Nikech title deed minyateri bang'. Tinyanwang' kantie a region magana na title deed onge kata jaragenya ni can tell you no kede gwenge sani. Inyanwang' ka chiegni familia dek ene man title deed. Jomodong' puro nga puro puodho kanyo. To puodho no semo ko puro at masi mang'ato nge ng'ase nyalo bedo nga title deed. Gu piny ma corruption sani ng'enye ni. E gima apano Orengo mean. Piny ma corruption sani ng'enye. We have allowed corruption too much. To the extent that even what we have now lost it. And what Orengo was also magima Orengo mean an area kaka Muhoroni nentie actually the Kanu region. Ne na sugar belt area. Joman ga agricultural production gin ga jomanu malo everywhere. Magi gik mo wacho na kae onego losi. Magi gik mo values ma o wacho ni at the independence time onego beni kawan sukari. Arane Muhoroni mane loso industrial sugar. Industrial sugar enu kata kongo, soda, peremende, gimora mais agent maren sukari should have been coming from Muhoroni. Kambino ne wanego. That thing is not there. We blame the country, we blame our leaders in the region. We blame also the county. Pero kama nyawu Nyagera winja ber anoka insani pulo di matek miworo kata kamano kapok wadhi break Anthony kobro duogo ire chiel kachiel to wabro rango ni ang'o miyo weche gi mag dier weche gi mag fuo kachiel kod weche mag tuoche pok orumo kana wabuko ni mbaka chieng' moro kana we dongruok mag uchumi no wacho ni kata mana Nairobi kama ntiere ni kinyiewo to ikawe to mi title deed inyalo kawe mi to same chako chiele chande ko ka oganda bende biro kata ji adek ng'ato nitiere kod title deed mar lobnero ng'ato no usne lobnero aparo mane gima wuonya gero wendo wacho ni oganda mathin nitiere kod kata weche mag mibadhi osemiyo wabedo piny moko nyalo ng'eyo to adieri ni kure to kuma adieri onge en pwachana wabiro dhi yo matin waduogo dhi kod wach machalo
En odiochieng' maber jara malolo TV okinyi ma kawuono mana kaka ne nyisi achiel kachiel. En odiochieng' mabiro ng'ere kaka Jamhuri Day, mabende en nyasi mwarango gono to kaka piny mar Kenya wasechiedho nade nyaka nwa yud loch mar piny mar Kenya 1963. Wang'e wasebedo kod jotend piny owacho ang'wen, wasebedo kod Jomo Kenyatta, wasebedo kod Moi, wasebedo kod Kibaki kaachiel kod Migosi Uhuru Muigai Kenyatta. Wadwa rango ni to lojegi kiduto oseterowa e yo machalo nade. Achiel kachiel achaka duogo iru nitiere ng'ama bende kogo keto TV mare bang' yo machalo kamanero. Mana nyingi kende kaeto obro dhi. Anthony Jaragenya. Erokamano. Tom Duko. Richard Orengo wuod Kisumu. Erokamano nya achaka rwako we studio wuod Kisumu kaachiel kod jowuot Siaya ariyo ma wan godo e studio odiochieng' ma kawuono. Anthony kane pok wadhi e yuto nwarango weche miwacho ni nyaka noyud uhuru 1963 ne idwa ni mondo ked kod tuoche adek momako oganda. Iwacho ni en dhier, iwacho ni en tuoche kaachiel kod weche mag fuo. Iwacho ni nenore ni weche gieki pok obedo kare. Ang'o momiyo weche gieki ok bed kare? Ang'o ma ywawa chien? Ineno kwarango wach ma fuo gi somo. Nowacho ni wadwa ni wagol fuo e jo Kenya. To kirango jok ma formulate policies mag education, marango kaka wach mar golo fuo no chal. Tipenjori to bende policies mag kelo education system mag intie be nyithindgi dhi e skundego. Ni wacho ni idwa gero primary school kata idwa gero secondary school, to be en kama inyatere nyathini kaka jatelo. Nikech kelo ni wadwaro kata 844 system, to in iwuoni jatelo, tikawo nyathini titero British system. Mano nyiso nang'o? Ni kata gimikelo manyien okiyie kode mondo nyathini odhi through the system. Tiwacho ni mano e gima idwaro ni piny. Mineno Kenya sani inwang'o ni nitie many private schools. To nitie private school ng'eny nikech ang'o? Nikech public schools ok dhigo maber kendo ok bed ran maber. Emomiyo wan gi private schools mang'eny. Nitie gimoro wawacho ni gima chando wa ahinya ni jopuonje onge, classes onge, buge be onge. Giwacho ni gigo komedi bi jopuonje bedo train maber, to somo biro bedo mayot. To sama mano timore, ma wan wagore gi mago mondo mago okeli Kenya ka, mondo pesa mwango waketi onyiew buge, ogergo klasi, opuonj go jopuonje mabiro puonjo nyithindo. To ng'ato bukore ni gima odwaro ni mondo okel nyithindo laptop. To kipenjo laptop biro na waketi tablet. To sama ikelo tablet go, jopuonje monego puonj nyithindo gi tablet kata gi computer go, to gikia kata tiyo. Pok oneno kata tablet. Mano emiwacho ni bwana jotiyo. To kirango to ng'ani wuok gi paro ni kanye, nosomo kanye. Tiyudo ni ng'ani en ja private school. Iyudo ni ng'ani ne dhi school, en gima ne lich na ahinya ni kombe go nitie. Jopuonj ne puonje gi mta wazungu. Kama nosome ne somo kuma ber kabisa. Meno paro ichunye ni gima nolak ndalo nosomo cha en laptop kata tablet. Kuntie nyathi moro ma mondo chopi school en shida. To kata ko chopi school no, kech madwa gole school kanyo. Koro magi minwang'o ni jotelo motayowa e wach mar golo fuo. Ok gisebedo jok ma winjo ring ma jopiny nigo. Mar ariyo, Orengo owacho gimoro kanyo, to kowacho ni jo Kenya wan to wasedhi slow kabisa. Sana ng'eny pinje ma Afrika. To anadwago wacho ni jo Kenya, jo Uganda, jo Tanzania en kaka ni pigmis. Jok machon weluongo jokongo, jokonyo dundo. Ni koro gichung' kamoro. Ne gipako ni bwana kuom wan ng'ama bor molonya wadgi. But all of them are pigmies. Koro ginyal compete about height. Ginyo dunde gite. They are doing badly. Mano e kaka wan jo Afrika ka jo Kenya. Nyako wach ni bwana ok wadwa compare ourselves with jo Rwanda, jo Tanzania. Wadwa compare ourselves with Scandinavian country. Wadwa compare ourselves with Singapore. Wadwa compare ourselves with South Korea. Ni maka at the level modwa chupi. Wadwa wacho ni bwana kidhi United Kingdom, England, tinwango ni private schools tin kabisa, and that's very special ni nyithindo. Public school emang'e makata nyathi prime minister the public school erego mo Kenya ka
wanto kwatim kama ni nuango ni low ma school monego bed ni mane mitiyo go kuom golo fu jasiasa moro wuotho mos rango playground ni kanye modwa loko parking mar hotel jasiasa moro ung'eyo ni stage nitie kuma oketi maber ni stage ne modwa golo kanyo odhi otere dir class kama nyithindo some nikech ang'o nyithinde ok som mano ka wadhi kamano to ananeno no kwadhi maber emomiyo at independence no wacho let justice be our shield and defender ni ratiro emobedo kumba marwa mano kende mano Rokona Jaragenya winyo ber ka yuago weche gweko mag mondo mi ratiro emobed okuma marwa winya ger in bede kani loso kaja chane to ne iwacho ni nenore ni oganda wasebedo kod pogruok maduong' miwuoro ka ji nitiere e lot kata sirikal tirango mana ni loj ng'en mar jokang'ane lojni ok nyal konyo oganda duto weche mag mibadhi wacho wach kende ober gorengo ni uin ng'ama rango weche mag lo nyiso ni to weche mag mibadhi ka achiel kod weche mag pogruok ni ka oganda ni nitiere kandi to ng'ene wan kaka jo Kenya nego bed ni wakonyore gi sirikal nyiri waduto ang'o makelo pogruok machalo ni Jeff sama wawacho about tribalism okonego waket ga gigi pase ni oganda warango gik moko on the national level ana paro ni kako oganda kaka joluo sani the constitution of this country omiwa a head start wherever we are. Nato kakan ge Jaragenya wa Siaya County. The main reason momina no ka Jaragenya luongre ni Siaya County. Yo mina no kabwana ni happy to call himself from Kisumu County. Ki jobo dala gi tenyane no taya, inyalo neno ndara maler, you know. But one word you count for. You know, you feel ashamed of calling yourself in that kind of a life. Near Siaya County. You understand? And my thinking was always Karanasani, Jacom is struggling to become the presidential candidate, of which Anaparone Kaneodwa Timo, Kawadwa move Baber, no niguani more showed leadership. Madonio, with what we got, in count Guinea was at about 16 billion, about 16.5 billion per county. Yes. That's a lot of money. Magtaka be na nichulo salaries kaka our county governments are claiming, then we would see a general livelihood change. Uganda again ke jogi oda kodwa joma tiyo kae. But jogi minu anka ni too many loans that they cannot service. And kuonde ge minu angon podum toka, we are just neighboring Western kaka na bwana ni Jaragenya the same one neighbor Western. So in Western gingo maram roads kaka one. So you can hardly find to come in the mud. To korwa koni to kakoth chwe sani to kionge pesa you don't have to go with your car, you would hope to hire one mondo they kethi mondo duok nuongo nikech jin mari no nyalo kethre bichwe moki repair. Actually kidwa chungo mtoki kidi the Nyanza ndalo ma koth chwe then you will just come back, you can't afford it. Ngechen wan wawegi wan gi dishonesty to gimone go wang'eni really what can you do to your country? And that's why there is one thing gimwanya kwa winjire uru no principle kaka mag joma richo gi they will not cease to be there. But we should develop a principle. John F. Kennedy ne wacho ni you can give the Kennedy money but you can't buy the Kennedys. Those two languages have got two different meanings. Ngejeni katiber corrupt machal nadi need to survive in their government. Yes. Whatever you take to them, they will not refuse to take. But you will not change what they want to implement. If they are saying they are going to curtail Wachmaku, they are going to do it. And that's why you would find Kakanyocha Wanga very typical example. Everybody knew Hillary was the president of the day. Yes. But it happened, Trump noyombo. So Trump now is being guided with what America stands for, not what Republicans stand for. Ngecheni ku samudi PM to they ka woki utiu. But ka saw you achieve to koro you think as America. That is what is failing us. We are not thinking as a Kenyan. Iwinjo kada sani gik winjo ma Jaragenya wacho. It is not bad to have technology kaka mag laptop and what have you in schools because we are in a development world. But what are we achieving with this? Gimanya kwa winjire uru no like education. I want to support Gimanyo Matiang'i Otieno.
But do you know one thing that has made this country to fail, Jeff? Ananyalo nyisika ngamutumo nono. Gima sani fail this country. Momine ka corruption ngeny. En jo mineno mati office gi. Some of them are employed with certificates that do not belong to them. And that's why some odonjo kacha ni ki certificates sache moko no nyiew through River Road. Yes. Or en certificate maro wargi manotho. Unge very well ni gima nyalo timo is to make as much as I can with the opportunity that is availed monda walk away. Gima nyo matiangyo timo ni today me I would say that this government wants to move forward. Yes. What mi ora surgery ngata ngato tender a certificate marekai. Ibro nuanga ji mangenyu will be sacked. Because they are not able to be in those offices. And actually, if you want to shape this country today, we have a very good human resource, but they are misplaced. Ibro nuang kanjara Kenya, emoni go be managing director. But ngamotelo ne ngama nonyo certificate. Who has got nothing? Manyalo offer. Look at na team a case study moro marjo KPA. KPA did such kind of an example. They sacked almost 300 employees. Magojo kwanegi chulo musara, which was not worth it. And this is the thing. So we need people in not thinking manyoro matiangyo berugani. Yes. Me I think we have to applaud Ngarokamago. When he was the vice chancellor here, not on medical. I remember neja ugenjo moro kani nyalo paro ja ugenjo mano operate mama manotho machakosta. We went to him and pleaded and he said no. Mano ngama konge TJ. If he's a doctor, he knew. Karonyati mugimaraj. Nikech as a doctor, inigage everybody, every personnel, mangamoni pala, mayiweyo. So kapo kotwango ngato nyako confirm nigi kaduto are assembled. Bugi cross check. And Magoa refused to readmit that person. We need such kind of people. Sanika Nyodonji education kai. You've seen what they have done. The success is not about Matiang'i himself. It's about Matiang'i and the people who are there. This is now what we need in other sectors. And that's why you would find Noah Wachonia. Even if Jacob wants to rule, and I am sorry because me today I'm being disappointed. I'm seeing everybody wants to become. A change of guard came within the constitution. They wanted to be senators. All of a sudden, nigi do governors. I'm wondering, presidents historically all over around the world, they always make the government with a few friends, mamagi. In any case, we are successful. Jakom ni bedo bungani cabinet. Maegi machanda nikeche I'm wondering to nikecha winjo kasani ngata do bedo governor, ngata do bedo governor. Are they not just telling us they are not better than those people who have been there? The same corruption is going to be there. The same nepotism is still going to be there. Wabedi urjok mokoma can also sacrifice for a journey. Nikechi gimachando wa JFN, we are not able to sacrifice for a journey. Kirango sani, joma nogoren piny ni ng'eny languishing. Me have friends like Uchengo Lang. Uchengo Lang and Janyakach. He's an A-level student. If you go home, Uchengo Lang has no even employment. Even a county rep, my ward, and I don't think could even give him to be a ward manager. But those are the first 6 who went to Kamukunji. Wabedi Jumanya Logarango values. Such a Mokobuarang Nganomane was here. And this is one thing that is now even failing the president. When the president is telling us no fail, institutions will fail, the best thing what he can do is to call on parliament and tell him, no one, Udino lueta mo kanyal saknato. But I feel you are not taking this country on the right position. Be wanyalo nwange jo mabeyo. It's good to be honest. Jo mabeyo nwakoka. As a parliament, they will have a thinking. To kwanyal chunga ganyu cha luonge to wachone oneno ka institutions go fail. No, he ought to have gone back to parliament. Ongizo jo parliament no. Aneno ka institutions manoket ma constitution oji. Give fellow as a country. Ngamanya ima kuja kuoni okunyale yale malongo, there is no time frame. Nikekra na chief justice nyaka time. Kanga to bero child with corruption. Indeed, mo bero child corruption. Ngani go be court for what duration of time? A case
from my level of understanding on my level of professionalism, ki neno ka evidence owuok kaka orcha, but the court duogo, it is no longer an evidence anymore, and got distorted. So onego beni samo gol evidence no the court, exhibit no of the court, it must be dealt with that day. That is the principle of investigation, and these are things which must be observed. Quran gima wanyalo wacho ni, indeed we have what it is to take this country forward, but we are failing this country because our leaders do not want to think with us. It is a national day. No, I believe Aben President and Ngamabeto Nyocha Magido Kao together. He doesn't want to. This country in what should be spoken on the national day. They should be collecting. That national day is to collect what we have achieved and what we have not achieved, so that honesty can be there. Madwa wacho matin kapok ndukotie. Ni gima awinjo kowacho ni wan gi tribalism makoro ogotach Kenya kabisa. To kipenjori ni ere gimomiyo seche moko tribalism donjo e Kenya. Nikech ka ang'eyo ni government marito piny kopore ni ng'ato kosona badi court, tabro nwang'o justice. Kopore ni tero nyathina e school, tibro puonj maber. Kopore ni adwa dhi dalawa, to ndara maber adhi lowo. Kopore ni antie tich moro madwaro, tero papers na kuro, tibro rang papers nago maber, kendo wacho jara Kenya iromo. Ka iromo lakini orengo taberie mohingi, koro orenge mimiyo tich. Kamago timore, ting'eno onge tiende mar tribalism. Gima mikelo tribalism ka en ni mokwongo inwang'o ni an ng'ama jatelo, ang'eyo maber ok an competent enough, ok ang'eyo tich maber. Koro ang'eyo ni nitie ng'at moro ma nyalo tiyo tijni maber, to kanyal hinge gi wach. Koro awacho ni jok mawuok e gweng'wa, ni jodalawa, wabiuru kanyakla mondo wagad gini. To sama watimo kamano, tachuto ni gik moko mak gi deserve. To koro gibro chako wacho ni bwana, gini marwa. Because of injustices that we've allowed to prevail for a long time. Emomiyo wan gi tribalism. Nikech penjiri ane, ere umiyo Tanzania to onge tribalism? Jogo to gin neighbors oka. Nikech ang'o, Nyerere noketo maber kabisa ni bwana, gimi deserve tibro miyi. To kikoso bidhi court, tidhi tweyi. Emomiyo ka wuode ne dhi lweny. Nang'isi gini. Kadhi gidhi lweny Uganda. Tipenjoro kunto bwana, wuod Nyerere ni battalion madhi front line. Watimo nang'o? To Nyerere winjo tel ni chal midwa gol wuode oteri office. Kudwa teri front line. To wacho wuoda maduong' miluongo ni Makongoro Nyerere en Mtanzania kama yule yoyote. Tenja lweny. Yes. Nye front line kanyo emobenya kubidi. Kotho to kaka ja Tanzania. Be Kenya wanya timo gika. Be Kenya wan ni wuod jatelo biro dwaro tich. To wacho en okirom. Nitie nyathi moro mawuok bar ndege moberie molonga. Wanya timo kamano. Kok wanya timo kamano. To tribalism biro dhi nyime. Pero kama nanya orengo duogo iri kane wacho ni weche go kuma kapedo mag dulo winjo ka Tom bende opuoyo magoa bende nyama ibed sebedo ka ipuoyo ahinya. Giwacho ka ndi ni ini nigi mor nyalo wacho kendo nyalo luongori ni in wuod Kisumu County. En wacho ni en gi wich kuot ok nyalo luongori ni wuod Siaya County kech onge gima ber Siaya. Ang'eyo kata pae onge Siaya ka wacho mano biro nyiso bang'e. Orengo nyiso ni wacho ni wachako ng'wech kanyakla to saniri ng'wech osewa. Jomoko ni mabor, jomoko ni dire, jomoko pod ni chien. Bende iparo ni kaka piny mar Kenya waduto saniri bende wachomo weche mag yiero. Bende wanyalo chako duogo kanyakla mondo wane ni moving forward kaka piny mar Kenya bende wanyalo chako wuotho achiel. Ka wan kod sirikal maduong' kaachiel kod sirikal matin. Jeff, gimomiyo kwanya wuotho achiel en niya. The political system, the political foundation, mane Jomo Kenyatta kote Kenya, ok nyal allow Kenya to move forward as a country ma united. Ang'o wacho kamano? Awacho kamano nikech election process ma Kenya, election process should be a process mikawo go merit. Ma ji ng'iyo go ni ng'ane gi ng'ane waketo gi platform, to wapimo between ng'ane gi ng'ane. Ng'a ber moloyo wadgi.
adwa penjo kata Tom gi Jaragenya ma koro complain kai Yes. gi Siaya County. Siaya County ne nigi elections didi ma yiero governor. Omigi chance mokwongo gi yiero Rasanga. Koto ketho. Moduoki momigi another okay Siaya kane ok uyie gi mokwongo cha. Kendo wame kendo gi yiero ra. To gi ywak kaidi. Koro hinga koro that is what I'm saying about the political the political system mar Kenya. Injo mere. The political system mar Kenya does not allow merit. Yes. The political system mar Kenya does not allow the best to win. Adwa miya a very good example. And my gima ji osega penjo ka wacho. Nyathi no kanyo kendo nyathi moro moro no kanyo no so wacho gima miyo adwa dhi national level. A national level. Yeah. Kata mana the options ma jo Kenya nigo in terms of a president. Yes. Do we have the best? Do we have the best president? Joma chung president go. Yes. Are they the best? Iwinjo mera. Awinjo. Kidinga kamoro kaka America. Ka jo Democratic Illinois Senate ochungo Obama ni makuru wuodo mwedo no bed president. Yes. Tieno ka jo America teng'ie to wachni Obama to ber. Because kaki ng'iyo qualifications ne, kaki ng'iyo merit ge, kaki ng'iyo background ne, kaki ng'iyo gik mosetimo. Tiwacho ni en to timango, en to ber. Despite Hillary Clinton gi machinery gi everything, tiwinjo ka Democratic Party mawacho ni ng'wech mwadhiye ni to Obama to ber. Iwinjo mera. Ji ng'iyo merit. Kata king'iyo between Hillary Clinton gi Donald Trump, I can tell you an nyocha support Donald Trump. Gima support Donald Trump no. Nikech ober, nitie gik ma nyocha osetimo. Minyalo wach ni ng'ano timo ma ogero. Hillary osegero ang'o? You see, that's the same thing man Kenya kae. Nitie gik miluongo ni political families gi political classes. Yes. So this political establishment emo oseduogo Kenya chien nikech the politics is around this political establishment. Nikech ni either I don't know whether Uhuru is the best or Raila is the best. Ningyo ni either in go Uhuru, ko kinya yiero Uhuru ti yiero ra. So what if king'iyo ji ariyo go to yiero ni among these two people tano kane ka giber ahinya? Iwinjo? Because obvious are they the best? Iwinjo? Kidhi kaka Siaya, I want to go back to Siaya because example mar onogi elections magi medo. Iparo ni kuom joma nochung Siaya. Rasanga is the best. Is he the best? Majo Siaya could offer. Tingeni Siaya kanye mantie academicians, scholars, jimose timo very big things kata mana development industry. Was Rasanga the best? And the reason behind that you cannot even blame Josiah, it is the political system. The political system that we have. Kibire national level. Either you are grouped into two. Either you are Jubilee or you are Jakod. But ipenyeni bana kate code gi Jubilee kaigi. Are you seeing merit more high level, skill more very high level? Manyalo take Kenya to the next level. Nikech ng'esa ni Kenya ni runway. Kenya osechungi runway, chal ndege mosechungi runway igni 50 gareyo. Gima Kenya dwaro en pilot. Madhi moro ndege to kawo ndege to ketango, kete yamo. To wana gi ji mapod dwa bedo runway ni ng'iyane uru koseketo petrol chien kanyo. Kudna uru tialogo. Ng'ina ne engine omor nade. Giluoro alwora ka gina ji maluoro alwora ka. You see, they're not people who want to take it forward. I want to give you an example. Kajo Tanzania nyocho ka risk. Moyiero John Pombe Magufuli. John Pombe Magufuli en ng'ama osewacho ni bana wagoluru ndege ni lo koro wadhi malo. Ineno ko donjo to kaka ndege to keto mafuta to gole. If you compare Tanzania gi Kenya in the next 10 years, you are going to see the difference. Nikech what is missing in Kenya, and this we must say authoritatively, either at county level and at national level. And that's why I blame the political system. The political system is not a system manyalo miyo wa take off. Because kiwacho corruption, kwa do blame Uhuru Kenyatta is to be so corrupt. Yes. To kwa the Kisumu County, to one corruption. Kwa the Siaya County, kwa the Homa Bay. Awinjoni jimoko chiemo kono matinde kata ok nya kata wuotho. So it's an all round system. We must say ni bana. Kane be ni wacho ni kwa ng'iyo code counties, to gi ler to gik moko becho, we would move forward. And that's why I'm encouraging people ni bana kwa the election masani koro wane holiday mwa celebrate independence one. Elections mwa the mabiro ni. Kwa nyalo yudo kata governors apar. Manyalo transform the counties. It is going to force the national government to transform the national government. And I can tell you, ni kwa nyalo yero governors apar in the next election. Madi transform county. Tiwinjo gik moko, amila moko muwuok. Nikech anyesa moko ananja code. Yankena life me maordiem. Tingi yoni koro option mo wan got after 2017. Ni koro one candidate when in Joho. You see,
what is the skill, what is the level of competence, what is the highest qualification ma jo nigo makoro wanyalo wacho ni bana among ODM kae kwa ngiyore mae bwana makoro wadwe chung. You see, it is a whole messed up system. So wacho ni bana kwa nyalo yiero governors ma serious to in 2022 jo Kenya madhi wacho ni wangni to governor Makiri Nyagacha ema miwo bed president to next time koro governor mabometcha then we are going to deal with tribalism if you can elect serious people at the county level because they are going to transform the county and the national people are going to see not PR kaka mag Mutua. Don't know bang 2 years koro gore piny because it doesn't stand for anything ongi muchung for ongi muhol en na go picha niko yudo nyathi mamoro ma puth to go picha koro nyathi moro matuo to go picha en na picha all over and siasa mar picha ni must stop. People should go back and say nibana can we fold our sleeve and work. Adwa ninge kara Twitter handle ngie Twitter mar Matiang'i isino kama Matiang'i zo kata picha kama ni everyday ukedo kata picha ni apar to Uhuru Kenyatta en ni kata picha ni 100 ina day. Acha ni bana ngani tiyo sadi ko goma na picha kama hii kiloko riko ni ngato go picha en ma picha manade awinji orego jaragenya ingene gimato ngaja just to build on what my brother is saying. Ingene gimokra ma jichung no manifesto. I think there are things either we do not know what we want. Nikeche I met Morgor yesterday. I think Nyoan Morgor we were leaving court. Morgor Nyadonjo. So yeah, Nyoro actually. And man on Friday. And when we were there to Apenjo Morgor ne you are running for president. So my colleague Manyawan go over Penjan to what is your manifesto? So actually manifesto go those are rubbish because Gigi Jindeko give papers but Sechimoko Kosoido Telo it doesn't act on what it is. I think it's good to have what is within the law and move on as a country. I know you may not make much because probably tribal cocoon Moroma Brome Bampro Propelecha may not make a difference. But you know sometimes Kirango Gima Orengo wake. Ingeni Kirango Oriamanuchu president Chanid Wanungacha. Did. Ingeni did as much as people thought that he was talking careless, Tonen didn't know in terms of presidential candidate, no perform on in terms of votes. Kumjomoso ran president in this country. So Gimajara Genyawacho is about being real. And owing to the fact Chimo now enjoying the interview, Ma Duale Gijakoyo. So Duale was saying ni one minute Ntieko ni mwabendo wa interfere Getelo marwa wegi. And he mentioned Odo Bure procurement officer. And going with Gimajara Kenyawacho, you would find how did that man really rise to that level? Well, CI actually is known. Okunma Jeff Mumachayo, Jarage is good not to admit. For a long time, when you must be academic giants. Nikeche, before Nyandarua did not come up, CI was always topping all districts in this country. And you've just seen what Magaotemo, and that is also a person from Sia County. Which means Nikawan Jok Moko Manya Lobede don't know how much no okay. Why would blame the government so much? One what you wanagoni Kakajulu. Ketsani presidency Mara Latano Kadwana Donje is something that we cannot stop. And Ensanian on the run, Gimudi Kelo, let it bring. If it brings good things, we will celebrate. If it can't work out, we'll have to admit it. But we're watching after this journey. Yes. What do we want to achieve Kakoganda? Mondo one county government, we deal go properly. Mondo 1 and 1, we build your economically. Academics marwa edo. Industrialization marwa improve. Nikeki na N1 sugar belt kende, sukari cha kende kwa nyalo belt. Masani wa India ma control. And ingeni jo tendo wajulu jo sena kabisa nikechi. Kinwa kaki pango sani kaki bro pango la ini kambi wa India makoro imegi pesa ma campaign. To ne wan ku values ma mwanya logero. Mwindi no be poko no de ba pedo ni ang mundo kelu mundo oreka.
So you just say no one wants to Jeff winjo gima Tom wacho ni gima lit na gima Tom wacho ni josiasa opango line kamwindi choko pes campaign to nyathi farmer tarik 4 ma ji dhi e school next tarik 4 ma tiengi no wacho ji dhi e school nyathi farmer to ok bi dhi school nikech onge fee iwinjo to mwindi cha to miyo josiasa pesa monego bed no chulogo a farmer to gimomiyo mwindi ngiewo sukari kuom a farmer to ma Kenya ma independence ani 150 something years gimomiyo mwindi ngiewo sukari kuom a farmer nikech muoro ni sugar company ma bende at some point nobedo led kata mana gi one of jowa masani governor osetel ni gi joluo chemelel ok joluo manyo telo so ni sugar ok joluo motelo miwani jomanyo motelo so I'm saying ni bana one kako ganda whatever ni bana ka national level cha we cannot stop nikech we are paying tax we must talk about corruption on national yes but let us say ni bana national wadhi gore mande muarie to county wa kaka makisumo ka en wadono bed model city ma kata gik miwacho ni jidhiro mo Kigalika koro jibiro mana biro romo Kisumu iwinjo nikech gimoro nitie ma akenen thinking malo gimoro nitie modonyo kuom governors ni en complaining ni national government has not released money leadership is about networking, it's about partnership, it's about initiative, it's about innovation. A governor that does not need money mondo luong international meetings into his county. A governor does not need money to open up tourism. Ni national government or pesa. These are some of the counties that collect the least amount of revenue, despite having kaingi county kaka Kisumu county. City no kende revenue minyalo choki city and you can run the whole of that county if you are a serious person. But kikete out of 100% revenue collection, ni 30% ema chope coffers ma county. Ni 70% jateno lala jolwet jopiny. Joma choke akeni corruption giango license gi jima chame ngeny moingo kata ma chope county. You cannot run a county like that. So awacho ni bana one kaka jowa we have an opportunity in 2017. Yes. What the year Raila Odinga for president, mano is not a problem. But a county wa ngata mose tima mela, ngata mose timo tugo mar fuo. Kata mana ODM nomination kae mokuongo deme, kiko kadh kata kanyo. Nikech kakoro and gini lit na kendo majo siate malit na mogik. Majo siya lit na kabisa. Marjo mose yero derio. Kendo gidwa dok nomination kendo gidhi nuoyo kamano. Magi nuo kendo. Kero ni magi jo gini magombolo kanyo. Ani ngejo siya joka ne. Kore gini lit na mara magi nuo kendo. Jogi joma nade. No, ingeyo. Sababu kapo kibuyo wakati wote. Jeff, we are dealing my point. We are dealing my point. No, we are dealing my point. Gimadwa na keti. Eni yero mabiro ni. Adwa na build gima jara orengo wacho ni. Anadu gimadwaro. Adwa ni yero mwadhi yani. Problem one go ipinyu lu. Eni nitie jok mane ni kanu. Ae ka NDP obiro to biro kodgi. Ae ODM kanyo biro to nywandogi. Koro dhi kodgi. To gine mane gin councillors machon. Kaka ne gitimo anogo fopgi note. Gine makendo sani gine ga leaders mani county assembly. Kibedo piny gara sanga ngisi no bwa. Joke mono gi formulate. Kaka county move. To discussion margi en allowance en the Israel en kaka gidwa chiemo ma inyalo nwango ktangat mo by all standard gimaraj go joluo okoso bedo ka appreciate kama Nyasaye ogolo ngat moro ma probably kanene competition nikech ibro nwano rengo kata kanene kode class to rengo yombe kaka kucha ngeje no kono nego kwong no rengo nyom to kaka ji yudo tich kuome ji tiye maber to en koro sani nyano akaen go mtoka oriembe gwen kucho rengo to onge mtoka. You understand? This is where we have a problem. Koro gi modhi olos mokwongo ani ng'en kata gi ODM gi wami ineno ka sani ayunjo ka jara genya pen be podi chungti aleng gi wami ineno ka leng en keche nyaneno ni nitie kwadwa bedo ga head start to nyoro ODM kapoko
owacho ni ukel papers mau nyo wakuongo wadili gi MPs gi county reps no pesa manyo miu tiyo go nang'o in jopiny kodi gi wach you cannot run. That is the way we can eliminate corruption. To mano be mwanyalo tamo jotelo maricho eka wanyalo achieve eka ODM no nyalo sell better than the other party. Omiyo mane point mari wana medi na corruption e moke. Pero kama nyawudi nyagera winyo bero rengo jogi ki joma riek to giseyiro deyo. Rieko ben ga fuose jomoko. Orgi yara jotelo ma giywak wacho ni kana tayo ngir kuongi to winyo nyagera wacho ni giriek. To gitagi ywak ni. Jeff, adwa ni owuok kodi ka April. Ka ODM nomination osetim. Ibro ngisa. Ibro winyo nyagera nogo kura diri. Orego dwoke mana. No pango laini mogo kura derio sana digo kura mara derio. Adwa mi example moro. Yes. Nairobi kae. Nyoro Auditor General mabe wuod joluo ngama very competent. Ogolo audit report. Ni 20 billion. Ingeni ka 20 billion oselal around it. We should not even be talking to. Konego benua wuoyo kata kodi. Winje campaign man Nairobi kae. En about nga. Okay man around Kidero. To wan gi nitie joluo ma very competent mose kata mana Miguna janyandowa osewuok ni arrest to Miguna no kunya winjo nikech ni Miguna wasigu to Miguna be mana jaluo wadu En wasigu no tema. en wasigu Otema ngo. en wasigu Josia wacho ni en wasigu Ai orego dwoke mana. Josia wacho ni en wasigu gijo ma be un jo ma be udwa Kidero Wacho ni ma be ji chwe ma puothi mara ni bomba ok nyal keto kamera. ano kana wacho mana je mano Gavana uchwe. Sani ri kapodo wuoyo wang'iyo ni sani sama obet e ngiri oganda wa neno mari oganda to oganda ok nyalo yudo thieth oganda kod hospital dakteche ogomo onge kaka wanyalo timo jaragenya moving forward wach dakteche ngiri olosa nade to kai duwe nyanza kaka winjo kaka orengo wuoyo kaka wuodi nyagero wuoyo ine ngama anyalo depend kuom anyalo wacho na wach ma onge gine inindo kona chiel Jeff wacho ni wananindo kamoro wadok e orengo kami tulo war wuoyo wadok e yero nyanza kai ndi nitiere governor ma disamo ni wachak wadok mokwongo ing'e ni gik finance jang'e kende gik masomo emukita Nairobi ka to an kaka ng'ama member of ISPA imiya report form after 6 months bang 6 months imiya report form bang 6 months imiya report form report form ikwongo imiya mokwongo after 6 months iluongo ni interim audit mama nong'iso kaka tiyo gi pesa kaka rito pesa mogik en end year audit the whole year audit no kowuok maber to kambi wacho ni de mbele gi tich audit kowuok marach tiwacho ni bed tenge tijni owinji nyocha ka oukonyo chogolo audit ochak constituency kaka itiyo gi CDF omiwa report kendo wuok ko report no kwa penjere nto report na yando tim ni CDF yawa ma report ni omako ni okotiyo gi pesa maber ka en party maber to jogo okonego bed ni participate in the national party actually king'iyo gino maber nera yes we also will code don't aparo kaka no wuok ga said week mokadho to we also mana will code mar kido jabi no se will sani wan mane e jamhuri en aparo ni we also will code mar national government kata mar governors moko waneno ni kotiyo pesa maber wuko se golo report form na piko di school bang higa ka higa janyuol nyaka penye to omera kila ne report mondo wanente timana buberi gi nyathino piny buran kwani nwang'o kama kwani timo kama English Kiswahili nwang'o kama mano watimo donge report kendo godno wan kako nage waneno nawo nitie gimoro bende ma nyaka losi wach mar chieth anyalo paro statement manene ker owan 2014 chieng' jamhuri nowacho ni county ka county gidwaro gero referral hospital ni county ka county sani wan 2016 Jeff adwa na penji ine jafwambo gi keyo be se winjo na tel moro je ni foundation okno osegoe kata no se yudi be se winjo kama ko kiwinjo nwa kamano
to nyis ni nitie ukora moro mwakete siasa to ukora ni ochakre at national government to koro chose ridre in county government, and we are not holding people accountable for gima giwacho. Uhuru nowacho ni county ka county dhi bedo gi referral hospital. Uhuru nowacho ni county dhi bedo gi stadium. Kata mana Nairobi kapok obedo gi stadium. Onge kama osegere stadium mora. Laptop ingene wasewacho mwaweyo. If we don't move forward as a country to hold leaders accountable for gima giwacho, to kwa bidhi kamora mora. And mae gima oseduoko chien. To gima rach gini ni tribalism odonje. Iwinjo ka penjo wach Siaya to koro Tom wacho ni rasanga duoke mano. Ni mara sanga tine maduoke, ni mano to peka ahinya. Ni kanyo to peka. Ka wacho Homabay ni koro ni Homabay mochung Kisumu, mochung Nairobi ga. Governor ma enje wuod Homabay. To sani wuod Kisumu be ochung. Iwinjo mabe mana jaluo oben mana nyodo Ramogi Miguna be mana nyodo Ramogi to koro en wase brand nena en enemy of the people Joma be ok defend iwinjo kwanyalo golo mano mwaket merit dem mwa hold leaders accountable nikech kwa penjo karasani wadhi for example Kidero wawe Uhuru matin ang'o mane Kidero wacho no dhi timo Nairobi go kikwano gik mano wacho no dhi timo adimo setimo kinyalo penjo mano miduok penjo no to wanyalo dhi nyime as a people mogik on just that point majara genya auditor report legi winyu ka Kidero wacho ni ouko kia gima timo ni 20 billion kolal to dikoro onge gima osetimore Nairobi ka audit en ganango jara genya ngisa ni audit nango audit en bana pesa kwa kwano pesa manodonjo te why do you need 20 billion onge supporting documentation, onge justification on kaka pesa no tigo. Iwinjo? Ikidero onge bana huku kia gino. Huku kiwinjo ngama koro do dismiss audit. Motim gi ja ISPAC. Ma ISPAC is a professional body. To wajo ni bana ngani is ISPAC certified. To ngani motimo audit. Ka wadu dismiss ngama gima professional Kidero som accounting kanyo. Gi audit. Monyalo ngeni audit right. We must hold people accountable. And Kenya kwa dono dhi nyime. And this one kata mna Tom makoro wacho ni okodwa wacho Gunja ni. Ko kunyal penjo mbunge ma Ugunja ni CDF neno timo nade. To podwa dhi bedo gi same situation. To kajo yes, ko kunyal penjo James Orengo. Gimo setimo kaka senator. Makoro dwa bedo governor. Mana matin. No. Ne kanyo pek. Mana matin. Nitie disaster moro mwara neno mbele. Nyako wach watni kawuono ni gino kotimore nyako wach neno wanene nitie sitima moro mirwaki odlum aken gino seneno ni president gi jalupne itie lum ka mondo giger ni ng'ato od mabat to gikete stima bulb komuochi odno dongo nego ji spark moro kowuok tie waya ka dongo ji otho an wachni adwaro ni jo Kenya opara nikech stima nobenwa wakete gweng mondo kony local industries mondo ji madwa timo welding ng'at madwa loso ice cream ne moro onwang' kaka loso moro makori kao stima iketi odlum tichiko go jadier gi tho an mana kamera awin jara Kenya ng'eyo Orengo sani koro go wuod Nyagero matek wuod Nyagero ka talo no iwinjo Jeff nitie gima wiwil ok no kanyal talo Orengo be ok nyal talo gima an onge gima luoro an minena ni am on record ni nyoja so ndiko nwandai tandiko ndrasanga ni miyauro accountability on pesa manyochu tiyo iwinja on pesa no it is real anyalo golo evidence pogi duoka nyaka sani and the next thing that I'm going to do, and that's why I've not even sent my application. Nikijari aritu ndiko no ODM. Moda penji ine, are you going to clear this person? Monda ne kada bichungu pati moro, or because then we are not speaking in the same platform. Okwanyalo wacho nuko chopa koni, to nunga ni koro ikoni ene black. When it is black, it should be black for everybody. Kain white nego be white in everybody. And koro wobro bet kuchande mwabro wacho ne en goro kumari jomudhier gujo mwandiro kama and my gima Orengo wacho ni
Orengo wacho a very good point. Ma kwa wan joma beyo to nego wane. Kap wadwa propel wodwa. To a make leadership makoko ruo bed maber. Mana ka wodwa bro sen. To bende wa urneno wodwa in the name mana mar Orengo. Wane wodwa in the name mar Orengo jaragenya ngama chielo. Iwinjo, probably we are thinking differently. And God has another plan. Obama no biro ka, everybody underrated him. But today, among the American books, I think Obama is now the 6th president who is going on record. Togiso Bero president said about 44. So Obama now is the 6th person who is going to go in the Guinness Books of Records. So, Waurango telo maluo in terms of kagadire mama negor kada okodonje pap, so they don't know who is going to score. So kanene Jack Johnson obiro to ngiswane kara anyaparo kane wagocho jo Dragons omembe. He made a reshuffle morokanyo borwako jotugo moko kata dawo choteri bench bwalo 2 goals bwadhi go 3-3. So we should also now, that's what my brother is talking about. We're neno nike jo luo wa ingeni kisobero go mwandu to koro kuoni ogidwa neno. Ni koro yini boya. Kagasani I would say if me I'm disappointed. Now we need deputy mayor diere moro ta kech to neko perform. To gimo minwa ka jowa ok perform ga Nairobi ka. En gi kana makoro kidero nyote mo. Jaluo man go goro fa Nairobi ka. Ida ngombe manomi orwe yeki. Jaluo mati city ka. Ida okuye mondike or jabaloya. Onge jaluo mosondiko nyawdi kai. Which is wrong. Ero kama wanya gera geno ne kaka wuoni ri achiel kachiel geno ni un duto ujo odiem ka okariambo Orengo no wacho ni en ja odiem bende in kanyo anto ni bende aparo ni in ja odiem Dere mo ngani penja kan. Kapa ajogi osewacho wuoni ageno ni nyaka penji nikech pok iwacho. Jaragenya no Orengo no osewacho an live member geno ni nominations mar ubro bedo maber kaka wuoni jotelo goseyudo maricho gi ong'ene ki nomination to jotelo motero masani osetiyo pesa moko kuomgi ka jatelo mapogo timo maber ne oganda to kete tenge mok ng'eni iluoro wang'e nikech jatelo maduong' kata jatelo matin owacho ni osire mano ero kunyalo chung' duto mowachi ni wuoyo ka wadagi bobedo nyime maber kaka oganda mawuok e Nyanza. Orengo hawi maber ne oganda wa e nyasi mar Christmas. Nyikwara mogi akwayo nu nyasi maber mar jamhuri. Ang'eni jo Kenya ng'eny are disappointed on where we have moved as a nation. But akwayo ni kwadhi to wadhi wacham sikuku maber, wabed gi mwaka manyien maber, kendo nyithindo watemuru mondo water nyithinde school chon. Ka gichako school chon tarik 4 eka gidhi tieko syllabus. Nikech ng'eni nitie layover. Gidhi tieko syllabus to education standards wadhi medore. Mogik kwa donjo next year wadonjo yiero akwayo jodala wa ni wang'ni waduto wan jo ODM wan dala wa en ODM odwa en ODM kae mwanyalo gore kendo wanyalo nyisore adiera kapok waikore mwadhi nyiso uhuru watemuru mondo jowa man gi cases matindo gi kaka mbunge manyocha nyinge wuok e list ni wa CDF pok otieko kaka governor manyocha audit owacho nyinge waket gi kando nikech joluo manyalo telo joluo manyalo mariek manyalo telo dhuro kendo ok nyaka takwan watemuru yao moko man gi tegno kendo gi ratiro. Ero kama wuonya ge achiel kuom joma dhi chiwo maber kae to gi wach nomination news achiel kachiel kain kod giri ni obi bedo machalo nade wach mapiyo no nyena an also take my position ni ODM emakoro wami challenge to prove the test of time okwadwa wuoyo outside ni seto rotese the bandogs otesa brotero mana kosodwoka nikech ing'en wani constitution otweji inyabedi ot moro bi muomri bi igeng your own chances. What we are saying ni ng'amwa dich go sane ka Raila bedo president joma dhi mi Raila support can come anywhere now ng'ama sani wadich ganye ka Raila bedo president to ODM should make its house in order. Mokwongo nene wawinjo nu onge wadhi approach preliminaries ka onge ng'ama candidate mabedo office bearer jogo poko weyo tich nyaka sani. So we want those things to be made under red and black. Nomination we penja nige up to 31st December ang'o miyo no an min igwara ke mlekade ero kama nawi maber de oganda wa nyasi mar Christmas. No anadwa ni jo bedo Christmas maber but is good ni jakomo sobedo sani kawacho ni ng'ata ma bro kelo dhaw e kinde ma campaign
idhi ng'ad nyinge oko. We would want this one to be real. Nikech kae mabende in discipline work ga momiyo kwaso achieve a lot of things. Anthony. Moso joma bei. Adhi moso. Wero goru ahinya e rach. Anthony, Nyaka dhako go. Akaw thuolo ni mondo awach ni oganda ni kaudhi Christmas, cham Christmas maber. To moloyo kabisa. Kamora mora modhiye. Gweng' mora mora modhiye. Ng'at maonge gi upande. Many upande. Kiseyudo upande, kawane kura. Gigo kiseritigo, chieng' go kura wuogi gokinyi mondo go kura yier jatelo manyalo rito piny kendo manyalo rito pesa. Ero kama. Ero kama Anthony Jaraganya gomero kama no duto kamoro moro montie ne waneno Lulu TV kabino biching makawuono nyasi mar Jamhuri Day. Ageno ni orengo ka oganda wariyo gi kidhi yiero didek. Nagi saderiyo ka gidhi mar adek giduogo kanye kendo giwacho ni wigi okwo. Kik wawit ka giywak. Kuduogo gi tom ka wacho ni wuot kidhi yiero didek to unjo mariek mano koro ok didek ariyo mokadho then nomination then kendo general election ding'wen. Mano koro wachi. Kamoro moro mineno wa Lulu TV bed kod nyasi maber mag Christmas. Rituru masani gi Kolombo.